gi Wamalwa koso margi cha ne gisetiekore korgi kocha aeto somna body language mar SG mar ODM ma bende osebedo ka wuotho ataro gi chung' mar party. Victor, wachak gi mar SG mar ODM nikech mano yot. Yes. Nwanyisi ni ing'eyo ni nwawacho ni kama ler ni Sifuna wacho pach jakom to jakom bende riek. Koro ne samoro inyalo weyo otug kaka notugo cha. Mak mana ni inyalo ori mondo idhi miel gi libamba to samoro inyalo yudo ka miel mit miyudo samoro nyargi moro molombie ma samoro duogo dala otami. Koro mano bende samoro ne nyalo bedo. To king'iyo Sifuna ne pod body language mare donjo mana gi script mane osomo cha. Nikech king'iyo script mane osomo gi message mane osomo no, to osome bende ka gima chunye onge to nitie weche mane onwoyo ariyo sama nowuoyo no. To king'iye to ochalo mana bende king'iyo kata kaka obiro to ochalo mana ng'at mane okwany kamoro manye ok oikne gicha nikech kata wiye king'iyo ogar obiro akia ni pichano wanyalo yudo iyudo ka wiye ogar ting'iyo ka ne en ng'at mane ok oikore ne wach cha. Koro mae samoro nyisi ni nyocha ne pod oweye ka en e mood mar pingo cha. Okay. Ne ok ogonye mapiyo noduogi. Koro king'iyo Victor en ni nitie penjo mipenjo motenore gi ma. Yes. Kenya chomo kanye kama wantiere ni king'iyo Kalonzo gini. Kalonzo bende kik ikawe mayot. Ji ok Kenya ma ok kawe ga serious nikech ikia kodo en serious kata sama ok en serious. Iwinjo ka obiro gi weche moko ma samoro komichome lakini kidhi iriwe gi Gachagua Eugene Wamalwa to werigo. Riw Kalonzo gi Gachagua kaeto iriwe gi yom yom gi richo ma sirikand Ruto timo. Koro in gi ji adek. Iwinjo en coalition mar ji adek. Gachagua ni ka, Kalonzo ni ka, kaeto tich motamo Ruto gi gik maricho motimo ni kidhi iriwo mane ma koro dhi bedo ng'at adek. Koro dhi bedo coalition mar ji adi? Mar ji adek. Kanyo ema koro Shacha donjo kom gik motamo Ruto cha. Weche mag education gi koro donjo koro gidhi miyo gi gibedo ji adek mabiro against nikech wach Raila gi wawacho ni aora cha wabiro ng'iyo kadhi kacha. Koro magi gik ma ng'ani ride. Victor, sama jo Kenya gi go koko, asewacho ni mokwongo kwachako, ok gigo koko ni nekech ok giwinj gima William Ruto dwaro. King'iyo wach nikech sani orumo, jogi seche moko rito nyaka samine ka dhano owuok go koko ni eka gilose e gigi. Koro gigi gin gik ma hinyo jopiny ma kata Raila Odinga ma wachgi to ka gihinyo jopiny to gihinyo ahinya jopiny kamano. Mae ema miyo yamo moro mane ineno ncha ne outo machalo mar Gen Z cha. Kane ing'iyo weekend kaka ochalo nikech king'iyo Embu kucho kata mana otieno manyoro kuonde ma kijende moko nyo oyueye bile gik mabeyo. Gik mabeyo go Gik molos lwet dhano. ni iwinjo ka gichako kendo wach mar Ruto must go cha. Koro luoro ma samoro an godo ni samoro yamo no nyalo biro kalo. Koro William Ruto bende onego dhi mos seche moko e weche mineno kaka mag SHA gi gik ma kamoko. Ka samoro ma kamomake Victor ing'eyo ni kata ka ng'ato oyudo nyawadgi rando gi wendo moro to ok ichak imbi iyawo lweny gi ng'ane ing'iyo mana kaka inyalo yudo lawi kama nitie tiwuok ma gi ng'wech ma kata kiringo gi e tok dala tidhi to ok idhaw gi wuon dala. Koro mae ema dhi hinye. Sarumo, erokamano ahinya. Erokamano ji maparo ni mokwongo mar Kalonzo Musyoka to gi Eugene Wamalwa to gi Rigathi to ok apar ka met kabisa nyoro ni mbaka gi Rigathi Gachagua to gi jomoko wan dak waywage en democratic right mari mar